mar SHA mondo olos oraka kendo tudre kod ute thieth manitiere pinje maoko mabiro thiedho tuoche 36 ma ok thiedhie pacho kae. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. E oboke mane orne ute fwambo, jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni dwaro mar chulo omenda mar thieth mok kal Sh500,000 ne thieth e pinje maoko. En chenro manyien mibiro luw gi jotuo mantiere e bwo okumba mar SHA. Kaluwore kod migawo no, mana kit thieth moyangi e gazet ma pacho ka ema biro yudo chudo e bwo okumba mar thieth mar SHA. Kaluwore kod chike manyien go, mana ute thieth moyangi e pinje gi kendo opuodhi kod duol mowinjore e pacho ka emibiro yiene jotuo dhiye. Ute thieth makamago bende nyaka bed kod tudruok kod ute thieth e pacho ka mabiro nyalo luwo chal mar jatuo koseduogo e pacho ka. Moko kuom thieth ma ng'ato nyalo dhi yudo oko oting'o yudo chuny manyien, yudo ondhudho manyien, nyithindo madwaro nyarogno manyien e kind thieth mamoko. Jatend migawo mar thieth Aden Duale owacho ni ma otimo mondo one ni Jo-Kenya oyudo thieth mar reso ngimagi mok ginyal yudo e pacho ka. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend piny William